kapo ni ise observe ibodo ka ntie jogo ma kibiro itingo ji ntie jogo ma miyo ga signal to giwuok immediately to ntie joma pod dong kae koro ng'en kapo ni biro mikao ng'at achiel ikawo usig ng'at no ka gikawo usig ng'at maka to ng'ani odum ng'ani tiyo ka already then kendo gidhi ka gidumo ng'ani to gikawo ng'acha ing'eni samo tim kamano ibendi biro penjo ni tang'o miyan mara ikawo ka ma wich teko bire kila ng'ato koro manyo dhondara koro kuma onya ide client maber ni nwach iyudo ka koro in unu yie dok chien to kanyo ni osemiyo ng'ato space mambele ka koro ing'eni ibedo gidwa manyo kuma inya use okay chuni duoge dhondara kuma specific people imi be ibiro koro laro kodgi tilo koro miyo koro ji gamore machiegni gi dhondara Sakaja kano dwaro waning'eni okwanya blame officers mag ani ng'ena blame Sakaja cause ot karach tirango baba ma ot okinya chako rango nyathi koro Sakaja jatend jogi to gik matimore gi ok ni okone oneno ga kapo ni Sakaja wach maber kabisa no okodwa the hawking etiend ndara ok nyal timore kapo ni odwaro mondo okik timre ok nyal timore to nikop odwaro mondo timre emomiyo timore ga Sakaja kane ka hotelo ma Nairobi where watch no paro ni en tich mayot ma ng'ato kaka kucha kaka nene senate chata to biro to odhi yuda idam teremuko ing'e Nairobi ka wacho ga ni nitie wegi nitie jogo ma bende sabotage iye ka nitie jogo ma bende dwaro mondo goye piny gi iye ka and he was never ready mar gikalago no paro ni kosebet malo kache no biro chiwo instruction achiel ariyo adek to gik moko dhi mbele okay to ng'e Nairobi ka nitie kila ng'ato gi interest mare emomiyo ka ng'enyne oyudo ka tich bedo matek nwach en malo kucha okobi piny Sakaja chuk dhi e ground mondo neg matimore e ground watieko ang'o manyaka tim Ken ang'o manyaka tim